Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achak awuoyie kodi okinyi ma kawuono ma Nyasaye olosonwa thuolo ni. Omiyo janeno arwaki kendo kapok adhi mbele adwa nafulra ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluongo ni Pastor Omedo, Agustino Omedo, aja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto koro Gonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno, arwaki okinyi ma kawuono ni. Erokamano ne Nyasaye mochako losona thuolo mondo ayal wach ma kawuono adwa yalo kawuono ni. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa yalo wacho ni bura onge kuom jogo man kuom Yesu Kristo. Mane thuon wach ma kawuono adwa wuoyo wacho ni bura onge ka in kuom Kristo Yesu. Omiyo kapok adhi mbele janeno kamoro amora ma inti adwa nakwayi mondo ikul wiyi mondo weche duto te wakete lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu majawar. Janeno ka ok aketho sa, mana kaka wacho ne thuon wach ma kawuono adwa wuoyo wacho ni bura onge ka in kuom Yesu Kristo. Tiende ni joma nigi kuom Yesu Kristo bura koro onge. Omiyo walere gimiluongo ni bura matin kapok adhi mbele. Bura en kama inyalo donjone ng'ato ka oketho chik. Awuoyo bura mar pinyni ema adawuoyo mondo mokwongo adwa lere gimiluongo ni bura. Bura en kama idonjone ng'ato koketho chike. Kata ka nitiere wach moro momaki e kindi gi ng'ato, to inyalo donjni e bura. Omiyo buche ng'eny menje inyalo donjne ng'ato. Inyalo donjne Kenya ka, wan gi Supreme Court, wan gi High Court, kata piny mangima wan gi court miluongo ni Hague. Mano ung'eyo gima notimore. Omiyo Supreme Court en court mamalo mogik minyalo yale buche ka weche tek. Mana kaka wacho ni bura kodonjnie gi ketho moro, to kamiki winjo ni teri e Supreme Court, mano court mamalo. Omiyo higa mar 2017 e Kenya ka nung'e gima notimore. Kendo ka jomoko weche ne tek kodgi e Kenya ka jomoko nodonjo ne jomoko e bura, kendo ne gidonjo negi e Supreme Court. Ka nitiere kaka nobedo, aparo nuwinja e Bura MALER, ma form 34A margi nolal. Koro ni manyo. Koro ne jomoko nodonjo ne jomoko e Supreme Court. To kawuono adwa wuoye e court bura ma jachien odonjo ne mon koda chwo. Ma emomiyo adwa ni bed mos kama intie. Samoro ibiro wacho ni pastor, aparo ni ane ma jachien odonjo na e bura moro. Adwa wuoye bura ma jachien nyalo donjo ne chwo koda mon. Kendo samoro ng'ato nena ka, omiyo jachien kodonjo ne bura mama moro, samoro nena ka jaduong' moro kata nyako moro kata chiliel moro kata nyathi skul moro mane okonindo tieno, ma wacho ne pastor jachien nodonjo ne Supreme Court, court mamalo. To ni jachien odonjo ne bura ni ok onyal yudo gimoro modwaro e ngimane. To amor gokinyi ma kawuono ni akelo Yesu, jabura ma ono. Ene makele sudo ka kawuono. Ene monyalo nullify, onyalo ketho buche te ma jachien odonjo ne ng'ato. Koro kawuoye mar Kenya, kawuoye mar piny. Awuoye bura Supreme Court ma jachien nyalo donjo ne mama moro, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata chiliel moro ma winja sani, kata nyathi sikul mane okonindo te nikech jachien odonjo ne bura moro. To amor nakelo jabura ma ono ene studio ka. Omiyo adwa nasom kodi Muma ariyo, agogi together. Hai talero gima bura en. Hai twabiro lamo kodi Nyasach polo. Omiyo adwa somo kodi Jo-Rumi 8 e wang'e.
Ndiko ma Nyasaye wacho niya, mano emomiyo koro onge bura kuom jogo man kuom Yesu Kristo. Anuoyo, muma wacho niya, mano emomiyo koro onge bura kuom jogo man kuom Yesu Kristo. Nikech ka ng'ato ni kuom Kristo, to chik mar Roho makelo ngima osegonye kuom chik makelo richo kod tho. Awacho na somo muma ariyo tabro gogi together. Muma mar ariyo tabro riwogi, asomo kodi Isaya 9, wabiro chako kare 6, mawacho niya, ni nikech nonyuolnwa jawar, adieri biro miyo wawuowi, loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge niya, jabura ma ono, ene makelo sudo ka, manyalo nullify gik ma jachien nokete ngimani. Ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng', kendo ruodh kwe. Loch nobedi e lwete, kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Awacho ni ene makelo sudo ka. Omiyo adwa wuoye, jal moro madwa wacho ni pastor, awinjo kaka jabura ma ono ikore. Mochiko wacho niya, 6 machomo mogikno, Isaya 9 kare 6, ni nikech nonyuolnwa jawar, adieri biro nyuolonwa wuowi, loch nobedi e lwete, aeto ne luong nyinge niya, jabura ma ono. Tiende ni ene monyalo nullify ketho buche ma jachien nodonjone mama moro, kata jaduong' moro, kata chiliel moro, kata nyathi sikul moro, kata nyako moro, kata kijana moro. Manena ka sani mawachide ne pasa, nitiere ka ng'iyo ngimana, to nitiere gima jachien nodonjona go e bura. Omiyo ng'ato samoro nena ka, nong'adnegi bura, jachien nong'adnegi bura ni ok ginyal yudo tich. Ma emomiyo isetimo application mathoth, duoko onge. Mano jachien nodonjoni e Supreme Court, ok inyal yudo tich. Samoro isemanyo tich adier, in ndiko ji permanent, to in idong' casual. Mano bura ma jachien nyalo donjone ng'ato. Samoro adier isemanyo tich, in ing'isi ni kuja kesho, ing'isi ni hakuna kazi, kimanyo to ok iyudi. Mano Supreme Court ma jachien odonjone ng'ato ni ok nyal yudo tich. Samoro adier papers to in go, samoro ni somo in gi degree master, jachien odagi ni ok inyal yudo tich. Ji yudo to in ok iyudi. Mano Supreme Court mamalo ma jachien odonjone ng'ato, ma form 34A mar manyo tich nolal. Tamor gi Nyasaye makelo ka, ma Isaya 9 kare 6 wacho niya, ni nikech nonyuolnwa jawar, adieri biro nyuolonwa wuowi, loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura ma ono, ene makelo sudo ka. Awinjo ko biro timo ne ng'ato. Mama moro chieng' moro biro ira timo na ne pastor, ane ma form 34 miyalo no nolal, ni ok anyal yudo tich. Tamor gi Nyasaye mikelo ka, mana awinjo kiyalo, pastor, sama ne ago chonga piny makawo yie, na ayudo tich e orono. Akeni ng'ato be winjo mabiro wacho adier. Samoro ng'ato nena kadier, ma jachien nong'ado ne bura ni ok nyal yudo chang. Kendo samoro nena ni en otanda mar midekre, samoro ni wich bar mochwere, samoro osemuonyo yath lokruok onge, samoro tuo sukari kabito en, samoro asthma kabito en, samoro en pressure kabito en, samoro en tuo kansa kabito en, samoro en maringe chogo maringe remo to en. Tiende ni jachien nodonjone Supreme Court ni ok onyal yudo chang, ma form 34 mar chang nolal. Akia ni ng'ato be winja, nolal adier, nikech ji chango to in ok ichangi. Isewuotho osiptende matindo gi madongo, lokruok onge. Mama moro biro ira, ung'isa ne pastor, ane ma form 34 mar chang nolalna. Pastor, wiya osebara kuom higni 5, to asemuonyo yath lokruok onge. Asedhi osiptende matindo gi madongo, ok ayud lokruok. To sama nomanya, nang'ise ni mama,
Ondikie muma ni Nyasaye ne jachang, kelo ne gima tek matame, nikech ondike muma kadhi somo Mathayo 15:13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho inyalo pudhi. Adier nopudhi ne tuo mar wich bar ma mamani noyudo instant miracle, nikech chik 6 wacho ni Isaya ni nikech nonyuolnwa jawar, adier biro nyuolonwa wuowi, loch nobedi e lwete, ne luong ni ng'eni na bura maono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng', kendo ruodh kwe. Akani ng'ama biro wacho ni pastor, awinjo kane mamara nolal, to kawuono biro yawo sava maduoko yudre, nikech akelo sijai mar polo manyalo nullify gik ma jachien noketho ngimani. Adier samoro ng'ato nena ka nong'adne bura adier ni ok onyal yudo kwe mar ot, chon ne gikendore ka giherore ma giluongore mana ni sweet darling honey, mago norumo te. Samoro ng'ato nena ka adier higa ka higa okuru no kuyujiru e dhok, be okuru me dhok. Adier samoro ng'ato nene bedroom, ng'ato samoro nene sitting room, ukia gima timore kit ngimau. Jachien nolal gi kwe, ok nyal betie ot. Samoro ng'ato chieme e hotel, to ot to mare, nikech ang'o? Supreme Court mamalo ma jachien nodonjo ne gino ginya yudo kwe. To kawuono kelo Nyasaye no, iluonge ni jabura maono, kata form 34 mar kwe nolal, ma jachien nolal godo. Kawuono winjo ka duoko biro yudore. Akiani ng'ato be winjo mawachone ni pastor, ane manolal, to kawuono winjo kakare nitie jabura maono manyalo nullify, manyalo ketho buche te ma jachien odonjo ne ng'ato. Mama moro bende chieng' moro biro ira, ong'isa ni pastor, ane ma form 34 mara nolal, mar kwe nolal adier pastor. Dichuo noringa moweya gi nyithindo, aonge kwe, to bende ok wachwanyore. Sama nobiro ira malamo kode Nyasaye, ang'isa ni mama ondikie muma Isaya 9:6 ni osenyuole, loch nobedi e lwete, ne luong nyinge ni jabura maono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng', kendo ruodh kwe. Nokelo ne mama ni kwe maduong', kendo gin gi kwe nyaka sani. Akiani ng'ato be winja mawacho ni pastor, ane manolal, kang'iyo ngima ng'ato lal, pastor lal adiero lal, tamor gi ndiko mar muma mane wacho ni mokwongo ni mano emomiyo koro onge bura ne jogo duto man kuom Yesu Kristo, nikech ka ng'ato ni kuom Yesu Kristo, to chik mar Roho makelo ngima osegonye kuom chik makelo richo kod tho. Akiani ng'ato be winja, ng'ato nena kasana adier ma jachien nosedonjo ne nie bura ni ok nyal ting'o nyathi, omiyo osewuotho osiptende matindo gi madongo, lokruok onge, osetemo nyaka gi yedhe, lokruok onge. Samoro ng'ato nena ka mano mondo kata madhe gokinyi, duoko pod otamore. Samoro adiero nena ka okia gima timore kit ngimane. Samoro nena ka adier jachien noketho, samoro maka adier to kochopo dweche 3 ratego nogolo, Satan nogolo. Adier samoro nena ka onyuolo maber to ok oting', oduogo gi lwete koa osiptal, nikech ang'o? Jachien odonjo ne Supreme Court mamalo motamore ni ok onyal ting'o nyathi, ma form 34 mar yudo nyathi nolal. To kawuono ng'ato biro wacho ni pastor, ane molal na dier, to kawuono muma mara ni akelo jabura maono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng', kendo ruodh kwe. Mama moro chieng' moro biro ira, otimona neno bende ong'isa ni pastor, ane manolal kana winjo kiyalo jabura momako ng'ato, to ane manolal na pastor. An osetimna operation diriyo, kama ko ich osetimna operation diriyo, gi dweche 5 igola gola. Sani na asendiko an gi ich, pastor ta winjo kiyalo idwa dhi timna mar 3, na asejaso form. Sama nogochona, nang'ise ni mama,
Iwinjo mama kata jachien nosegolo operation mose tamore ni okinya tingo nyathi kawuona kele onyalo nullify jochiende mag operation mano maki sama nalamo kode Nyasaye duoko noyudore monyuolo nyathi moting'o. Akia ni ng'ato be winja kama nitie mobedo mos mawinja mawachone ne pastor samoro kiyalo taweni ane miyala ing'eni Roho Maler to neno ng'ato kama nitie omiyo abiro malamo gi ng'ato. Akia ni ne piny mane mondo wacho pastor awinjo wechegi nikech akelo jabura maono en tire sudo ka obiro nullify obiro ketho buche ma jachien odonjo ne ng'ato. Samoro ng'ato nena kadier ma jachien nong'ado ne bura ni ok nyal kende. Nyimine nego osiepene maluwe ni e utegi kendo gin gi chuogi. En onge gima osetimore kit ngimane. Samoro en gi nyithindo 3 adier oneno kendo ng'ato ka ng'ato gi wuongi oneno ka ng'at manyalo kende onge kata ng'at mapenje nyinge onge weche gi gidho chunye. Samoro tich to en go to dichuo ma kendo tamore samoro adier osetemo achaye moyude kind nyuminene nikech en pok otedo adier okia gima timore kit ngimane tino osewuotho adier okone ni beno tedi nikech ang'o jachien odonjone Supreme Court mamalo ma form 34 mar ked nolal. Mama moro chieng' boro bira ira otimona neno ne pastor anyono 40 years to kata ng'at mapenja nyinga onge pastor ber beda jaber mar neno ing'eni jachien kia kata ber ng'ato to gizani pastor gi nyathi achiel anyono 40 geno na orumo pastor akia gima timore kit ngimana sama no manya ng'ise no ndikia muma Zaburi 107 kare 4 ng'ise ni dala minyalo dake nitie ondikia muma no endo ni joma kono baya ba thim ne ok inyalo mier magi nyalo dakie kech no kayogi mariyo no layogi migeno mane gin go orumo ni to kane gin e chandruok kamano to ne giywak ni Nyasaye mondo konygi miyo gologi e chandruok gino ne otelo negi e yo mochikore ter nyaka ne gichope dala ma ginyalo dakie. Ang'ise ni dala minyalo dakie nitie. Sama nalamo kode Nyasaye duoko noyudore. Mama ni no kendi age is just a number. Awuoyo gi ng'ato sani mawachone ni pastor ane manolala nikech Isaya chiko wachone ya ni nikech nonyuolnwa jawar adieri biro nyuolonwa wuowi loch nobedi e lwete ne luong nyinge ni jabura maono ene makelo sudo ka manyalo nullify gima jachien nokete ngimani ni ok inyal tedo. Akia ni ng'ato be winja kama nitie mabiro wachone ni pastor nolala to kawuono winjo ka jabura maono ni ka mbunge no ratego nitie ene mokelo kwe kama kwe onge. Wabiro lame kodi Nyasaye kawuono ng'ato nena kama nosedonjne nie bura diel kawuono akelo CJI mar polo akelo Chief Justice mar polo manyalo nullify ketho te gik ma jachien nodonjo nie. Ng'ato nena kadier ma jachien nodonjo ne bura ni ok nyal chako ohala be ok nyal dhi maber en ochako to podha ochako to lwara adier kata ochak maber chunye chida go ala no mowe tinde gope matindo luore okia gima timore kit ngimane nochak mar omena podho noket rech podho noteme gi lewni podho noket wuoch podho noyawo M-Pesa podho noket mar duka podhi noyawo hardware bende podhi okia gima timore nikech jachien nodonjne Supreme Court mamalo ma form 34A mar ohala nolal. To kawuono kelo CJI mar polo jabura maona kelo ka nikech ndiko wach Isaya chiko kele ka nikech osenyuole iwacho ne ya nikech nonyuolwa jawar adieri biro nyuolonwa wuowi loch nobedi e lwete ne luong nyinge ni jabura maono ene makele ka lochne nobedi mang'ongo odwa ketho sani gik ma jachien odonjo ne chuo koda mon. Ng'ato nena ka sana dier ma jachien odonjo ne Supreme Court odonjo ne court mamalo kong'o ok nyal rume dala kong'o ok nyal rume ot
Mama moro nene ka jaduong' moro nene ka. Masa moro yuago dalane. Kuwe otamore ok nyal betie. Nikech nyithinde jachien otam. Kong'ora odal go oko. Omono gi yudo tich. Omono gi kendo. Omono gi nyombo. Omono gi gedo. Geno mar mama ni orumo. Adier samori ne manyathini. Osechak ni Mr. Didio. Tiene ni daily drinking officer. Ji ong'eyo nyaka gweng'. Ji ong'eyo nyaka gweng'. Ka ok imethi to nobi kodi. Weche gi nyalo dhi matek. Ok ni chuo kende. Mama moro be samoro mako nena ka. Jachien okete kong'o. Owacho no golo stress. Ng'among'isi ni golo stress. Dogineno kama jachien. Emodonyo ni Supreme Court mamalo. Ma form 34 mara happy maber. Nolal. Kakong'o. Tamor gi Yesu no ka. Iwinjo mama. Piwagi go kala kala. Samore nene ka chunye lit. Iwacho ni pasi nena. Samiyalo tichalo gimi nena. Pasi ane manolal na. Nyithindo lal kakong'o. To ndiki sa ochiko. Nini kech no nyuolwa jawar. Adieri biro nyuolo no wuowi. Loch no bedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura maono. Nyasaye maratego. Wuoro manyaka chieng'. Kendo ene ruodhe kwe. Ene manyalo ketho buche te. Ma jachien odonjo ne dalo ni mar kong'o. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nikech abiro lame gi ng'ato. Mabiro mako kare. Mano okete Lolwe kawuono. Ijahawi samoro kawuono. Ng'ato chieng' moro winja kane pasa. Ajahawi. Nikech okane ga Lolwe. To sama na winjo kiyalo. Na ayudo konyruok. Ng'ato nena kasani. Ma jachien odonjo ne Supreme Court. Ma nodonjo ne bura. Maape mar kendo nolal. Kijana moro nena ka. Nikech okendo to mon dhi adhiya. Samoro pango mondo kendi. Chunye chida chida. Adiero yudo mon mabeyo. Nde. To ok bedi. Tingo nyaka gi got te. Maweye. Adier. Oneno ka gini mose wacho ni mon jela. Hey. To kawuono mor gi Nyasaye makelo ka. Jachien okelo ni ok onyal kendo. Form 34 mar hape mar kend na lolal. Jachien olal godo. Kijana moro chieng' moro biro ira timona neno. Ugocho no ng'isa ni pastor. Adiera ne manolal na. Akedo to mon weya. To be ok wachwanyre. Atia gima timore kitgi mana. Na ng'ise ni winjo. Jachien mosedonjo ni e bura. Modagi ni ok nyal kendo. Sama ne omanya. Mana lamo kod Nyasaye. Duoko noyudore. Sani higni 2. Nose kendo. Kendo dagi chiege gi kwe. Andiko wacho ni ochiko kara 6. Mana Isaya. Nini kech no nyuolwa jawar. Adieri biro nyuolo no wuowi. Loch no bedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura maono. Ene jabura maono. Ene monyalo ketho buche te. Ma jachien odonjo nie. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nikech wabiro lame Nyasaye. Adier ng'ato nena kasani. Ma jachien odonjo ne nie bura. Ni ok onyal gedo, ok onyal golo dala. Adiero pango to kethore aketha. Mano bura ma jachien odonjo ne ng'ato. Samoro adiero pango to chunye chida. Mano bura ma jachien odonjo ne ng'ato. King'iyo jolupni, king'iyo siepeni, nigi miere. To in jachien odagi ni ok inyal gedo. Adiero pango mar golo dala to kethore aketha. Samoro mabati ne piny. Samoro musumal ne piny. Mondo mi ichak wuoth mondo mi dhi gedi otamore. Nikech jachien odonjo ni e bura mamalo. Samoro ni ichako gedo maber. Ipoka ot ochungie kore. Pesa olal mikiano lal kanye. Nikech jachien odonjo ni e Supreme Court mamalo. Ma form 34 mar gedo nolal. To kawuono ndiko wacho niya. Ni nikech nonyuolnwa jawar. Adieri biro nyuolonwa wuowi. Loch no bedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura maono. Nyasaye maratego. Umuga no wuoro manyaka chieng'. Kendo ene ruodhi kwe. Jaduong' moro biro ira. Otimo nano ne pastor. Sami yalo bura ta ane manomaka. Pastor anyono higni 50. To poka golo dala. We kata golo dala pastor poka gedo. Nyithinda chuo. Yawuota osekendo. Nyiga osekendi. To pastor aonge ot. Gin lite chunya kaparo. Alale piny Nairobi. Jachien odonjo ne Supreme Court. Odagi ni ok anyal gedo.
Ang'ise na lamo kode Nyasaye. Ang'ise ni manya. Nitie jabura maono. Ene monyalo nullify. Onyalo ketho buche te ma jachien odonjo nie. Ma hapi mar gedo manolalne. Ma Nyasaye mi ot. Duoko noyudore. Kawuono ng'ato biro wacho adier ne pasta. Ane manolalna. Adier samoro donjo ne nie bura. Odagi ni ok inyal nyuomi dhok. Tamore ni ok inyal nyuomi. Nikech jachien odonjo nie bura. In chuori pango mondo nyuomi. Kethore aketha. Samoro king'iyo nyithind nyolupni. Nose nyuomo dhok te. In pok oter kata diel koru. Nikech form 34 mar hapi mar nyombo nolal. Samoro nena ka kijana. Ipango mondo mi nyuom chiegi. Samoro jaduong' moro nena ka. Pango mondo mi nyuom chiege. Pok otimore. Higni osekalo 15. Weche dhi dhood chunye. Nikech jachien odonjo negi e Supreme Court. Ma form 34 mar nyombo nolal. To kawuono winjo ka ndiko wachone ya. Ni nikech nonyuolnwa jawar. Adieri biro nyuolonwa wuowi. Loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura maono. Nyasaye maratego. Wuoro manyaka chieng'. Kendo ruedhi kwe. Ene makelo e studio ka. Akani ng'ato be winja kama nitie. Mabiro mako kar mabiro wacha diene pastor. Ane mabura no jachien odonjo na. Kendo ka ng'iyo ngima na pastor. Bura jachien odonjo na. Kendo an odonjo na. O kata high court. Supreme Court mamalo. Okanyal yudo gima dwaro. To kawuono winjo kabiro lamo kodi. Nikech awinjo jabura maono no kikele. Ikele ka. Abiro lamo kodi Nyasaye. Mondo nullify. Oketh buche te. Ma jachien odonjo na. Samoro nyathi sikul moro nena ka. Samoro ine college. Jachien nodonjo nie Supreme Court mamalo. Otamore ni ok inyal tieko skul. Mano lal gi fee. Samoro nena ka. No lal gi riekoni. Mano gima jachien nolal go nodonjo nie bura. Mar rieko nolal. Samoro kuma fee biro ae okine. Samoro ine college. Jachien nodonjo nie bura. Ni ok inyal tieko. Nikech nolal gi fee. Samoro tuo moro gore kit ngimani. Inyathi sikul. Otami ni ok inyal somo. Mano nolal. Ma form 34 mar rieko nolal. To kawuono ndiko wachone ya. Saa 9 kar 6. Ni nikech nonyuolnwa jawar. Adieri biro nyuolonwa wuowi. Loch nobedi e lwete. Ne luong ringe nyabura maono. Ene monyalo nullify. Marieko manin go chon. Nyasaye chak duogi. Samoro chiliel moro nena ka. Adier weche te kode. Jachien odonjo e Supreme Court. Nyithinde kaka somo onge. Kako gedi onge. Anyuola no maelo te. Jachien odonjo e Supreme Court. Maai manen go nolal. To kawuono akele sudo ka. Adwana lam gi ng'ato. Mawache dene pastor. Weche meyala winjo kendo dhe gedhot chunya. Kama beche piwanga go kala kala. Kare nitiere jabura maono. Manyalo ketho buche ma jachien odonjo ne ng'ato. Pacha ane mano odonjo na. Okanyal lindo tieno. Awuotho tawuoyo kenda. Okanyal chiemo. Aonge kwe kind osiepe. Aonge kwe kind anyuola. Aonge kwe nyaka kama tiye. To kawuono adwa lamo gi ng'at machalo kamano. Akia ni ine piny mane. Kata in Mombasa kanyo. Kata in Nairobi ka. Kata in Busia boda. Kata in Eldoret. Kata in Kapsabet. Kata in Oyugis. Kata in Migori kanyo. Kata in Kindu Bay. Kata in Ugonja. Kata in Siaya. Kata in Mount Elgon. Akia ni ine piny ng'ane kata Nyakach. Kata Kano kanyo. Adwa ni wane gimetimo. Kata in hotel kanyo. Driver. Kata in mtoka. Med volume matin. Mondo abiria. Weche mayalo ni. Madwa lamo negi. Kikalgi. Adwa lamo kodi Nyasaye. Kinyalo mako TV temaki. Kinyalo go chonge penye te go. Nikech yie. Kelo gik maonge mabedie. Walamu. Ago ni ero kamano Nyasache loch. Akao mama ni akete lweti. Kao jaduong ni akete lweti. Kao nyako ni, kijana ni, chiliel ni, nyathi sikul ni, ma jachien odonjo ne bura. Nyasache loch. Dhiye kama intie. Keth buche te. Nullify. Keth te. Ma jachien odonjo ne. Alamo kan gi yie ni isetimone kendo timone gima nodwaro e nying Yesu ma jawar. Ero kamano janeno kamoro mara ma intie bed gi yie ni Jehova otimo. Hawe nambana kapok aweyo tafulore ni mogik. Nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omedo, aja Kisumu County. Aege mlongo ni Kogony buto Koragunda School. Ajal mowar kendo mopong kod teko mar Roho maler.
Ji osekawo nambana moyudo konyruok. Kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. House of Hope and Redemption International Church. Wayudore gweng' mar Babadogo. Wayudore Babadogo Primary School kanyo ma wane gi all. Kendo ji osebiro mo oyudo miracles, moyudo konyruok ma gidwaro. Ka in e chuny town ka, ikawo number 25 to Lori Terminus mwisho, then go number mawini ni. Namba mar simo en 0726 843941. Anuoyo 0726 843941. Namba machielo minyalo yudago en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Ka ok kamano to watudre e sach Nyasaye. Shalom.